muke ywe adundo. Riwruok mar jotimo ohala kod joket mwandu KNCCI mawuok Kimbo mar Kenya koro ywago osuru manimalo ma ijugo jotim ohala maloko e tong' mar Kenya kod Uganda. Giwacho ni kata mana ohelni matindo tindo ijugo osuru mamiyo moko kuomgi podho ahinya to bang' bedo kod pek mar timo ohala mane oyudogi e kinde mane midhusi mar corona omuoche pacho ka. Idweno koth miyo ler mar wachni. E romo mane dhi nyime kind tend Kenya National Chamber of Commerce and Industry mawuok e gwenge ma Kakamega, Bungoma, Trans Nzoia kod Busia, jakom mar KNCCI mar Trans Nzoia Martin Waliaula ne owacho ni jotim ohala onego mi lesen achiel kende mondo kelnegi yot e chako ohala. Mambo ya intercounty trading na mambo ya single business permit inaumiza wafanyabiashara sana. Mtu akitoa bidhaa yake Busia apeleke Kakamega, apeleke mpaka Kisumu, anakuwa taxed. Na hiyo mambo anakuwa taxed na kila county. Imeleta kisungumukuti kubwa sana. Waliaula bende ne owacho ni okenge nyaka kaw mapiyo mondo gol chandruok ma johala kaloe ka gikalo kod mwandu e kind tong' mar Kenya kod Uganda. Uchumi umekuwa ngumu. Biashara imekuwa mingi, imekuwa ngumu kabisa kwa wafanyabiashara wetu wadogo wadogo. Hii mambo ya cross border, unasikia Busia ni cross border, Trans Nzoia vile vile tuko cross border, Bungoma ni cross border, tuko na borders hizi. Tunahimiza kwamba kwa sababu tunataka kwamba mambo ya easy of doing business on cross border lazima pia imarishwe. Jawadgi mane county ma Busia Silva Bungu bende ne wacho dwaro mar temo kaka nyalo belo mar ohala tong' mar pinje ariyo ka wacho ni moko kuom chik oketi mondo ta ohala koro medo mana kiro ohala. We have areas, especially the business permits. The business permits are paid in Busia, they are paid in Nairobi, they are paid in Vihiga, they are paid in Shire, and so the business communities are suffering a great loss. And so what we are doing, we are trying to appeal to the national government, appeal to KRA, the taxman, to harmonize taxation. And the parliament should come up with a bill that will enhance harmonization of taxes in all counties, so that counties can just pay taxes. You pay once in Busia and you can still open up business in Nairobi and move to other places. So that harmonization of taxes is very good for our county business entrepreneurs and for the country. Piniki osuru ma ijugo johala tong' mar Kenya gi Uganda biro ketho chenro mar kelo riwruok piny ma Afrika ma ugwe timo ohala kaka East African Community Common Market. We may not succeed to have the East African integration because the integration we are talking about is about harmonization of taxes and doing a lot of things. So if we cannot harmonize within Kenya, when are we going to harmonize in East Africa Community? Kenya uso mwandu maromo siling bilion 100 kaka higa piny mar Uganda. Ka bende ene piny ma Kenya uso e mwandu mang'eny mogik. Edwin Okoth, Ramogi TV. Familia madirom 50